Mbaka konyo oganda luo gero yor paro kanyakla kod bende ng'eyo gik moko matut ahinya kinde makoro chapne gi ndekni osebedo ka nitiere miluongo mana jatend piny Kenya Dr. William Ruto ndiko ne Speaker mar National Assembly kod mar Senate kod paro makende mar neno ni ochugi apisi mar kweth ma obalo kod piny owacho ma bende tinende onge katiba marwa. Bende Kenya dwaro apisi makamano. Wenda odhiambo kawuono en Okinda Ojuka kachiel kod Kidi Mwaga yawuot Migori kaunti ma wigo timo jere maber biro konyo funo wachni matut kendo kete kama owinjore. Oyimore Okinda. Amor kaneni. Amor kaneni osiepna. Erokamano ahinya. Kidi Mwaga oyimore. Oyimore VJ. Erokamano. Erokamano. Penjo ma ji penjore bende wadwaro apis moyiedhi mar kweth mobalo kod piny owacho Okinda. Office ingene wan gi system mar Kenya ka. One gi parliamentary gi presidential system. But mane okalo 20 wakili bro neno wach ko 2010 to nen presidential system. Mangiso ni okoyieno mondo wabedi gi office mar opinzani. Emi wayudo wayiero e county parliament jagoro. Intie majority kod minority. Mopio wanda incho kao. To intie kwedo wang. Sama inyalo neno wang. Ingene election mobedo ma 2022 ne okego ne Raila Amolo Odinga. Oyudo kura 6.0. Mano namba maduong' mokinyawe ko wuotha. Ni en koro wuotha dhano 6,000,000 ka. Koro otelo ne ka, koro wuotha. Onengo yene office mobedie kuwuoyo monyalo luwo sirkal kutiyo gi press conference maber. Koro paro manitiere ka en mar miyo jakom tich e kweth mar Kenya Kwanza. Ing'eyo nikech sani ang'e ni en jabetre moyiedhi mar infrastructure AU. Yes. Ing'ene okego ne babo Raila Amolo Odinga. Dhano 6,000,000 kuluwi. Ng'ani ati dawe awe nade? Kakoro beda kata gino onge chek. Inyalo we nade? Koro nyakwa create ni office mobedie. Nikech ne gin jare. Jalo nyen machielo maja ker machon marabicha. Joko semiyo tich en koro nen ambassador mar peace globally. Okinyawe ng'ani kama aungo sirkal kenda aungo ker marabich William Samoei Ruto. Lwedo. Erokamano. Kidi article 108 kare adek. Wacho ni e bunge ka e presidential system mawanago wabedo gi leader of minority. Kamano. Bende wadwaro opposition wing setup mawango ni. Abro duki chien VJ e gaga pargo chiko 2020 samane jo Kenya no chako chenro mar gero daraja maniluongo ni Building Bridges Initiative. Kanirango gima Building Bridges Initiative ne temo tuo manotemo thiedho ne en ni bang'e gini 10 gi kinde ka mar bedo gi katiba manyien. Ne warango mwayudo ni katiba manyien ne nigi ng'ikruok modhuro. Samora mora ma piny ka piny loso katiba. To jok mosomo constitutional law bro nyisi ni nitiere gimiluongo ni an autochthonous constitutional model. Mano kisungu malach to kimia kinde tabro ng'inje. Ng'inje anena gi dhok mwanyalo winjo. Erokamano. Autochthonous constitutional model tinde ni piny ka piny sama loso katiba. To katiba no nyaka rang lony mar jo piny no. Nyaka rang historia mar piny no. Isi manen ker motegno. To kidonje a parliamentary model. Nikech ekitwa gi timbewa gi kako wan pinje mang'eny e piny achiel. Iwinjo ka jomoko samoro luongore ni Luo nation, ni Mulembe consciousness kata Luya nation, ni Kenya Gikuyu nation. Koro weche gi te kanirango kanyakla. Emomiyo in 2019 ne wawacho ni nyaka warang katiba marwa ni bang' tiyo kod higni 10. Okay. Koro adwa naduoki. Duoka koro. Koro aduoko na en niya. Wadwaro office mar the leader of official opposition. To okwanyal dwaro mano kende. Nikech kitimo mano kende to obro bedo tich motim nus. Koro bro chuno nikech ker nyose manyo chako pakadi.
ng'amarange kirange kisiasa anasetie siasa kora ng'e abro wacho ni ne abro tiyo gi weche mag ng'at biluongo ni Lyndon B. Johnson, the former president of United gi kisungu ni it is to keep krok mare mondo wa embrace parliamentary model. Erokamano. Okinda Ojuka, tuo mane maparo ne dwat thiedho? VOJ. Kidi mwaga wuoyo kabisa. Tu wuoyo mudhuro kabisa ngama nie kot. Oganda Ramogi. Nikwa Ramogi Ajwang. Penjo kokalo kumundu men VOJ. To be ber mondo wabedi gi apis mar upinzani. Dong mane penjo mpenjo wa. Adong isini VOJ. Tuo magini dhi thiedho ma wakili Kidi Mwaga okoduoki ne ineno dhano milion 6 moyie gitendi nokego ne onego telnegi namba no duong to king'iyo namba no gi jachak mokaw gini nen namba mok gi 250 ng'ani onego bed go office awinjo ko kelo mfano the reference gi dongere ma America America nigi over 500 years demokrasia margi mondo bil America. Kenya koka wangi president mara beach koko chakore. Tieni Kenya nyathi mathin kabisa kikompea ga America. To king'iyo gi pinje mamoko mani Afrika ka. Nikech thoth katiba makoro watiyo go sani no nitie gik mang'eny manigi kopo kuom piny manigi historia mar higni 500 gi. Yes. Iyudo ka moko gi kopo from UK, moko gi kopo from America. Nyisi ni Kenya nen piny matin, moko nyalo so katiba mare. Koko kopo. Ng'en jakopo en ng'at matin. To mondo sirkal matiyo ni oti maber, sirkal montie ni nyakwa bed ng'at mamenye maber. Mani tuo mawan go. Ni sirkal ni bodwa tiyo maber. To dwa tiyo ni ng'ama dwa menye. To ng'ama manyo sirkal ni odwa bedo kure. Komenye ma jopiny, ing'en ni jopiny mani nguvu Nyasaye. Ere ng'ama tane jopiny mondo meny sirkal, mondo sirkal otine jopiny. Mani penjo mi penjo. Oksamoro jomoko nyalo ni bedo ni Opiyo Wandayi en leader of minority. Minority wipe minority bunge be makao PIC kod PAC. Dong mano nyalo bedo ni oromo chuth ber mar keto sirkal tesre. Kapok odwoko yera mara konyo wado. Okay, ing'eni jogi ing'egi. Anyway, ipenjo Opiyo Wandayi. En leader of minority sani. Opiyo Wandayi en minority leader to JODM. To sirkal okaw mabul mag coalitions parties tema ne bwo Azimio. Opiyo Wandayi noyier gi otiko mar ODM kaka chama. Mondo ja Wiper kata ja DAP owinje matut ntiek ng'ikri kuma nyalo bedo. To ne wan gi presidential candidate mar Azimio. Ing'e gima duoko penjo Kidi Mwaga to nyiero monego winj okaw wisdom. Inano VOJ. Mondo mabul maduong' mar Azimio owinj gi joge manol wafuasi mage owinj ka gikwedo sirkal kuonde madhi maricho. Tieni nyaka presidential candidate mar Azimio mi office. To komi office Raila Amolo Odinga, babu Raila Amolo Odinga ok en ng'at ma inyalo kete level mar Opiyo Wandayi. En ng'at maduong' kendo en gi dhano madongo maluwo bang'e. Gogendi mang'eny ma e kabila mamoko. Nyaka mi office. Yes. Koro an gi penjo ka. E bunge mokalo mar 12 nye wan gi system achiel nogoni. Nye waneno ka iluongo parliamentary group meeting. Coalitions gi bende nye oluongo buchgi mar ng'ado weche moko mochuno mamulo ngima jopiny. Kendo giwuoyo gi dwol achiel kaka kweth ma ok nie sirkal. Ma pok oromo remni kanye en ang'o monego medie. Ing'eni VOJ. Tuo Kenya kuma wantie kani nyaka wach adieri. En mane? Adieri mantie ni Raila Amolo Odinga en ma jo Kenya nyalo winje mondo lu sirkal, mondo sirkal otim maber. Opiyo Wandayi kwa mfano kaka minority leader e Parliament House en ng'at ma ng'amo biro engage go maybe en toto ma women rep ma Bomet. Tiende ni mondo sirkal otim maber kabisa, mondo riere maber kabisa, mondo waket kwe nyakwa mi Raila Amolo Odinga office. Awuoyo ka ng'ama ungo sirkal, ta awuoyo ka wacho jopiny adieri. Erokamano. Yes. Koro
tuo magin dwa thiedho en miyo jakom office. Tuo magin dwa thiedho kawinji malongo ni jakom ok nyal operate from atmosphere. Nyako yud office mabedo funded gi government. Nikech gimitimo gite en ni mondo kony the interest of the common man. Mago kendo gimachielo. Wakili katiba wacho ni teko ma ni elwer jopiny. To teko ni bende wanyalo chiwe kidienje mopogore opogore kokalo kuom joma wayier machalo jood bura e bunge kanyo. Kata wanyalo tiyo kode achiel kachiel. Kamano. Tuo mane magini dhi thiedho? Namba achiel kapok aduoki, adwa wacho ni owadwa duoko penjo ni e kia nikech ok apar kong'eyo gima oduoko. Namba achiel owacho ni Kenya ne piny matin mane ok nyalo loso katiba ne, omiyo Kenya nokopo. Koro en gi wache no ok wuog maler. Aduna wach ne ojuka kama ni inyalo mana bedo e bwo telo mar pure presidential, kata inyalo bedo e pure parliamentary, kata inyalo loso hybrid, nikech nitiere pinje moseloso hybrid no ma bende tiyo godo. Wacho ni jakom nyaka yud office, mano bende miriambo. Gimomiyo en miriambo en ni kopo ni waamua ni watiyo e pure presidential, kaka ne waseamua e higa 2010. To ni e pure presidential en ni ng'ama ochung' e komker mar leader of official opposition from internal self-rule koro bedo republic. Koro the Queen of England is ceding powers to us. Oweyo telo ne Jomo Kenyatta. Ne Jomo Kenyatta. To ingeni nwatimo amendment to wabedo republic. Kochopo 96 watimo the second amendment. Koro amendment mwatigo haka watimo gi mochopo 83 makoro watiyo ko wach mar vyama vingi na watimo gi e bunge. Koro namba achiel gima ne giwacho ni en gima kane gidwa timo to gikom gitere ne jopiny mondo bedo gi a proper public participation. Nitiere yore ariyo ma kaka uno kil kaachiel kod osiepna mabendo osomo weche mag political science matuklu ni. Yes. Article 255 olero wan gi parliamentary initiative kod popular initiative. Yes. Chal ka gima bedo ni koro itiyo gi bunge ni en parliamentary initiative. Yes. Jood bura mane bunge gi jopiny momiyo teko koro jogi dwa tiyo gi teko ni indirectly. Yes. Makosa ne gani? Makosa mwawacho ni nitie en ni waseneno kaka sirkal osetiyo gi od bura motelo loko kadho chike mag loko pend chik mar katiba. To chike gi kirango gi en ni gin lokruok ma konyo mana jok manie telo giwegi, to ok gimi jopiny teko mar tiyo gi ngufu gi kaka jopiny. Abro chiwo ranyisi mar amendment motim 83 makoro loko Kenya into a single party state. En gima no kadhe bunge. To kuponi washangilia wacho mar loso the leader of official opposition. Namba achiel bro bedo makosa. Ang'o mi bro bedo makosa? Nikech kar mondo mi operate as a pure presidential system, to koro wadhi chako operate kaka a hybrid model. Sama wa operate as a hybrid model, teneni koro kiny gorucha gibiro chako ng'injo katiba ni matindo tindo ma ok wabe yudo kaka bang'i gini 10 kochakore kawuono ng'eyo ni to katiba wanie ne en pure presidential koso en pure parliamentary koso nochalo nade. Gima pod awacho kendo awacho ni ojuka gi jo Kenya duto mawinjo wasani en ni kopo ni wadwa ni mondo wakel office mar the leader of official opposition to wabede gi chir. Awacho ni Kenya marwa waduto kendo waduto wadhi maber ka Kenya dhi maber. Gima nyalo miyo Kenya dhi maber en ni waduok teko mar parliamentary system mondo kata mana jok moluongo ni waziri gi koro bedo ni gi operate ka gin oko mar bunge. Kamano. Ojuka achiel kuom gik mano ng'ad e do mar appeal kod Supreme Court e bura mar BBI en ni jatend piny ok nyal initiate, ok nyal buko wach mar dwaro loko katiba manyien. Bin ma opogore kod mane dono seyalo ni koso. Ineno VOJ. Gima wadwa wakili kidi mwaga ukwinj ka. En gima tin kabisa. Tikwalo ne penj. Ipenje ni to en tuo mane magini dhi thiedho. Wadwa thiedho tuo mane. King'iyo 207.
mane post election violence obedo. Nwa create position mar premier, the premier position mar momi Raila Amolo Odinga. Nwa thiedho tuo moro. Intie sama katabu muoch kate dala. Chik mane luongo ni National Code and Constitution Act. Yes. Emane oya thuolo makamano. I'm telling you, but listen. Oganda maduong' mar Ramogi ma wuochi ng'iewa sani. Dwa winjo ni to come of a peace mar upinzani ni. Odwa thiedho ang'o? To nyaka imigi gi reference. To reference no nyaka obed e piny Kenya. Onego ka ber kabisa to ipime gi mosetimore e Kenya. Ok inya pimo timore gi England kod America. Kako wadwa kidi magaote. Indano 207. Nintie tabu. Jomoko ne ywakno mawa, ng'ato be ywakno mawa. Ere kaka wanyalo create a uniting factor gi dho ngere, imari uji kanyakla mondo tuoni owuogi. Nwa wacho Kofi gi jok mane nitie no wacho ni nyaka koro walos apis mar premier, mar prime minister. Fruit mar apis mar prime minister mane onge chik back then. Iti olembe manogeto. Kati piny Kaluo. Kwa ng'iyo 2022 to wang'iyo ni wadwa loso apis mar opinzani. Odhi kelo lemo mane? Tiende ni odhi kelo ni to sirkal ma joma tindo kauni. Ere ng'ama dhi luwo sirkal ni kotimo kosa? To dhi luwe koka oakanye nyaka obed go fees mabedo funded government. Tieni man amicable solution. Katabu omuche odi nyaka imany solution masano kokibo dhi a long term. Okay. Makidi mwaga okudwa ng'eyo. Yes. Paro mane maungo? Yes. Kaka joma nie sirkal, kapok adhi ir kidi. Paro mane maungo? Ene thiedho wach mar ni ng'ama oyombe yiero kawo gik moko te miluongo ni the winner takes it all. Koso nikech dwaro ni katiba en gima dongo. Koso en siasa mar manyo ne jakom tich. Koso en ang'o hie. Konywa ng'eyo gini matut. VJ, wadwaro ni wabedi Kenya ma you can be proud of a Kenyan. Okwa wabedi Kenya ma wacho ni wan election osirumo for 5 years. Okwa ni golunga raja Kenya. Wadwaro create an environment ma kata ng'ama thurwa Kaluo kata ng'at ma Mombasa mago marginalized areas o feel bedo ja Kenya. To gik manyalo keto kamano tien ni kiyombo election sani kata yiero masani to ok wach ni kawete makata chogo mamuche dung ok nyawinj kumachielo. Mane gimu watemo timo to mane amicable solution. Ok wamanya jakom tich. Jakom ok ng'at minyalo manyne tich. Ogute au tich minyalo manyne gi kumwa beden. To wamanyo yo mwanyariwo jo Kenya kanyakla mawinjire. Gich yiero nitie ng'ama loyo gi ng'ama iloyo. To jakomo lo to jachak ni okaw. Ka jachak okaw to ok wanyal create ni ko ka jachak okaw koro wan jok mane support jakom koro ok jo Kenya. Nyak wang'i yo mwariwo kanyakla magibed familia achiel. Donga paro ni sama president kao muma tarik 13 dwe mar 9 no wacho ni odhi tiyo ne jo Kenya duto moko deo kaka ji nogo kura. Ingene VJ ji milion 6 to nyencho boyombo gi milion 6 point. Ji milion 6 gi oye neno manifestos mag William Ruto. To giamua ni an aluwo bang' Raila Amolo Odinga. Jogi ok inyal kawo gi akawa nikech gin jo Kenya machulo ushuru. Jogi nyaka imany yo mbinu miriwo gi jo milion makocha 6 ka gi jo milion 6 makoni gi mondo gibed kanyakla. Kanyakla no biro kedo tich bedo maber. Kata government mabiro tiyo no biro tiyo maber. Mana e gima watemo timo. Erokamano. Yes. Erokamano. Abro dugo iri mar ka bunge mar 13 no chakore weche moko no wachore ni jatend piny Kenya Dr. William Ruto ne osero jod bura moko mag upinzani duond bura mar UDM kaachiel kod independent candidates mamoko noungore korka kore. Kisomo ote manyo oro mawacho ni olieko paro mar chugo apisi mar jatend duond buche mokwedo no wacho ni en mar tego demokrasia marwa. Yes. Kidi jomoko nyalo gombo ng'e ni kaponi no se chako sero jod bura moko mag upinzani ere kaka makoro dhi thiedho nyama demokrasia mar piny. Namba 1
adona wach ne Ojuka ni wayiere ni kom mar the leader of official opposition de bedi gima ber. To kama opogore paro en ni kako onego bed ni itime. Nikech Owadwa Mojuka okia pogo ni gino itimo under pure presidential kata under pure parliamentary system. Koso wadwa loso a hybrid kendo mane chien kocha noluongo ni mongrel cha. Leader of official opposition kako wache ni en Westminster model kaka itime Ingresa. To Ojuka kendo wacho ni awe luacho ne wach ma Ingresa kata ma Amerika. Gima nyaka wacho ni Ojuka ni historia chala ora. Omiyo onge sama ibiro wacho ni ine 2007 kendo kata ni ine 2013 kendo. Historia kaka sudo inyalo mana draw references from 2007 gi 2013 no to okang nigi challenges mameke wuon. Challenge masani koro ne wan godo en ni kirango kata timbe ma osetimore nyaka nyo sirkal ni donji. Kanyo donji office nyo wamiye goodwill marwa ni magi jok moloyo omigi thuolo mondo giti. To tich magi setimo nyaka sani flagship project margi nyo en Hustler Fund. Abro nyisi kaka ng'ama oseyudo thuolo mar bet e class kama ipuonje sheria ni Hustler Fund mokwongo kaka gitime e yo mar ocho chike modhuro. Kakoro agor ni kanyarawa mondo kik walal twak mar mo kawuono. Very good. Ema wacho ni kakoro flagship project margi manyo gitimo matin ni tema gisero ocho chik machalo kama. Kare kupo ni walinga to chik nyalo rochore marach kabisa. Koro e wach mar leader of official opposition mondo mi Owadwa winj gini maber. En ni kao wacho ni giloso ne Amolo office. En gima ok nyal konyo jo Kenya. Gima nyalo konyo jo Kenya en ni jo Kenya nigi a system of government mantiere accountability, mantiere transparency. Mano ere kaka achieve. Inyalo achieve mano kopo ni ikubali ni in kanyo oyieri chunyo in gi wabunge maromo kama. Koro okichal chak chiege chak mar sirkal mar dhi sero wabunge ma jo upinzani kiduoko kori. Mano iluongo ni oledhi mar siasa ma Moi notimo, ma Kibaki notimo, mano onego bed ni sani ne onge kindwa to pod onya nikech ng'ama koro wan godo kaka ker en ng'ama nopuonjore siasa e tie ji ariyo makwanogo. Gima jo Kenya dwaro en sirkal manyalo tiyo with efficiency. Efficiency no ok nyal biro nikech Ojuka gini wacho ni ng'ato onego los ne office. Kopo ni warango wach mar katiba to warange e yo ma kisungu luongo ni holistic. Owe bedo simplistic. Erokamano. Ojuka iwacho ni katiba en gima dongo. Kaka gima medo dongo e kaka fweny manyien chako neno. Dibe ni mana achiel kuom gik mane jatend piny Kenya oparo. Kidimwaga temo keto weche matek kabisa mag gik wache kot kosa japiny te dwa winjo mane to gini odhi thiedh ang'o. Mane gima japiny winjo Kenya. Ne japiny maneno wasani. Mane gima winjo. Inano anwoyo gimo kata kaka Owadwa maero mosiepna ni ok winje. Inano hybrid system Manywanda. Very good. Ilunge gi dhok machielo ni amicable. Kopo nitiere tabu. Hybrid system brought 2010 constitution. Ma karsam gu okochon nyego ne rais chongi koko ger ndara thuru. Ma kandara hoger thuru to mana kosa governor kata senator kata ng'at ma oyere gino. Japiny manyo ni to tuo manyalo tuo ne idwa thiedhe nango. Mani gima japiny rito. Japiny kiare gik makidi mwaga Uingereza ango. Japiny ok winjo mano osiepa. Man japiny ok winji. Ojuka gima no konya. Thuolo pod mari. Japiny dwa winjo to tuo ma mondo oyud tich mar sirkal owinj much sirkal oger ndara idwa thiedh tuo no nango. Jatuo dwa ng'iyo ni to kadhi osiptal tayudo yedhe osiptal idwa thiedh tuo no nango. Mane gima oganda nyikwa Ramogi Ajwang rito sani mondo ayedho gi wakili. Beti ber kabisa kot. Inano VOJ. Nyaka wakit hybrid system. To jogi nyaka bed piny
asiko partners. Irukamano. Yes. Mae president manowacho kane o campaign ndalo mag BBI ne gin ogidich gi weche mag loso ne jomoko tich. Ne ja Kenya mawinjo kendo maneno wasane. En dhuluo mane bidhi wachne sama koro president owuon ema dhiro wachne. Ingene wamanyo sani to ken election kada campaign period. Sani wathiedho tuo manyalo konyo jo Kenya. Osiepa ni okikonya mane chitigi wamanyo yo mwathiedho go tuo to tuo kithiedho kata in kitwe odi nyaka timi first aid kokidhi e hospital maduong' wanyaka wa create the hybrid system wangeni system long term. Yes. En loso ni wabed gi hybrid system manyalo thiedho midhiero mamako jo Kenya higni abich ka higni abich ni. Tieni nyaka wabed gi amicable solution kokwa manyo long term solution. Okay. Kokwa bedo gi amicable to kwa bitimo long term. Okay. Tieni nyaka wabed gi hybrid to create long term solution. Koro mae chalo gir kojolo. Yes. Ochalo gir kojolo. Yes. Temporary. Yes. Okay. Kidi mwagwa duogo iri banka waseka oyoe madundo nyakora Mgajwang ma en chenro mari maratil. In kaka ja Kenya be neno kaka japiny be udwaro bedo ni wabed gi office mowal mar leader of opposition ma bende ibro mi oteku obedo sara mojiwore kod gik mamoko kosi idwaro ang'o kaka jatombulo wach kodwa SMS marwa masudu kanya kora Mgajwang ma en ratil kidhi Facebook marwa kod Twitter marwa bende duto wanasom ote kawaduo kendo kete manaka. Machiegni jahera mar chenro mar Penj Laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Kara en ang'o ma in kike iye kanyo? Onge gima kiko ka in kwe mos. Giko nyaka ili kuom siti matin ibo bet majaber. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robayo was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude that we would like to see even for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Qatar Jackpot. 6 games, 8 bob, shinda 60K kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Our oversight institutions, parliament, the opposition,
to be empowered so that they can ensure that public resources are used properly. Jatend Kenya William Ruto osiro dwaro mar chugo apis jatend kweth maketo sirkal tesre. Kweth moro motis ni leta usawa Kenya koro chako chenro mar dwaro loko katiba kendo keto chik mar neno ni lemo mar jatend piny oluorore e dhoudi duto. Joma dongo ma onego bed ni ne konyowa safeguarding these things. I have a lot of interest in it. Will follow and seek for legal redress on behalf of my people. MCS Mamigori dwaro ni weg kembe mag kunyo mula oketo kumba mar thieth ne jokuny mula. Bana kamano nyakora mwajuang mbaka pod medo gore ka kenano ka beto liet nde ichwale koni to kara kamano jethek ni diere ka mane ni liet manitiere ka e ratil makawuono okwe nde ote thoth ka kefo mondi ka wuok Nairobi ka an gi pacha ni opposition ber ka bedo gi office miyo jakom office en yo mar kelo jakom ofuku mar sirkal anayodo sam ka wuok Naivasha wacho kamano e ote mareka shida Kenya ka en mana kwano kura gi bidruok weche mag kura integrity mar the vote wacho weche mag apis to mana handshake gi dot machien en handshake gi dot machien kaka jalni wacho office to ber matek joazimio ka bero kawaka office makamano bro miyo gi the capacity to kero sirkal manie tich tesre maka juma timing is wrong gima wasene sirkal manyien ni eni mokwongo ne gi sero jood bura moko mag azimio mongo gi lwedo intent mar gir gini achich mang'eny nyinge en Dolphus Odhiambo kawuok Nyatike maka juma wang'iyo gi bete koyo kero se wacho ni odwaro telo man gi opposition wek manyo handshake gi rieko we babo titijege kaka otiyoga pile kodon kawuok Nairobi pipeline wacho kamano maka juma nyinge en Dr. Kendrick Odhiambo iwacho ni in Wisconsin piny America parne ya wut luo mawigi timo jerego ni bedo gi office ni intent en achiel en gidwaro ni gimija kom office mar kete mondo bed busy and actually gini is not good for Kenya nikech wanted kod leader of minority maonego bed timo tije maber. Evans Odinga kawuok Kanyamwako Mungu penjo mara en apis ma ichugo ni en mara ila koso biro bedo kata ka kweth moro bedo manyien mapengo sirkal maka juma Ruto en jasiasa mong'ego kwano ngisna wakili mawuod Nyatike ni owe president Mos ni opposition bende bro bedo kod thuolo mar to sirkal bang' kanyo. Asante sana magi duto gin mana weche mag jopiny iro kamano wakili nitiere wach moro maneno kane chwakore ka kane pok ka oyweyo ami thuolo mar koro lene jopiny koro adwani kapok wacho para mora tapar ni in ka achiel gi jawinjo gi janeno marwa kama nachako godo nachako ka quote President Lyndon B. Johnson ko penje gimo miyo nosiko keto Edgar J. Hoover FBI kaka chairman mar FBI to wacho ni afadhali abed kode yeka kako kolayo to dhi oko moyengo ka en oko makolayo to donjo nae ot abro wacho ni gir office of the leader of official opposition kaka jo Kenya kwanza o structure go kaka gidwa kele kaka gidwa implemente en gima jo Kenya nyaka tamre nikech kopo ni time to watime maholo koro William Ruto se demonstrate ni kare weche mane tamruok mano tamre BBI chane mana siasa to kini nikech BBI ne raj nikech kata mana komo lemo modwa kelo ne nie e BBI process koro en ni kare wachak mana that process malongo mondo wachak wayiere kendo ni katiba ni bang' higni 10 waseneno ng'ikruok mare so that we deal gi ng'ikruok monene katiba ni sanie dichiel mondo song mbele kwala so Kenya makaka wadwa no wacho ma jiduto morie bedo jo Kenya. Erokamano. Itemo wacho gi ote mare ya otelo mare mar chenro ni jatend piny Kenya biro kelenge gi BBI. Yes. Ojuka. Dobe na diri moro ni iye kanyo. Kaka wadwa no pimo. Abiri kage dwaro BBI to gi BBI morie retere gi e dot ma ok giponde weche matindo manono ni leader of official opposition. Iwinjo ka wakili kidire mwaga musiepna wacho ne
chal gima 2010 constitution ma wangone ne nigi ng'ikruok matin mondo wanyalo kalo kokalo kuom BBI. Tiende ng'ikruok no obedo felt, owinjore nikech ne gima dhi mbele otiyo mondo office mar opinzani, official opposition leader, mondo wang'e role ja Kenya, the common man ma kaluo ma egweng' ng'e role, ng'e tichne, nyaka kuong kete moti. Koro giwuoyo ma oda duondgi to giduoko gima ging'eyo. Iwinjo VJ? Ok ginyal duoko gima gikia mapok gineno kada kaka tiyo. Tiende nyaka kuong loso office no ne ng'at machalo kaka Raila Amolo Odinga, nikech ene mono piem gi ker makoro kawo penyne. Ma wacho bwana office ni ok wanyal nege nikech kwa nege government ni dhi galore. Koro lose ni tieng moko mabiro. We create hybrid system to create a long term ni group mabiro. Okay. Yes. Okay. Gima tama winjo en hybrid system modwa loso ne group mabiro ni tomato hybrid mane. Nikech koponi wamoa gidwa duoko wa e Westminster model to weche ariyo. En ni either jo Kenya biro yiere through a national conversation or national dialogue or whichever process, or call it public participation, to figure out ni wadwa dok parliamentary model, wadwa dok a hybrid system, koso wadwa dok a pure presidential system. To nikech sani pod wan a pure presidential system, ma wan gi leader of minority, weche duto ma jogi wacho wanyalo timo through the office of the leader of minority, nikech nwatime kamano in 2013, 2017, osetimore kamano 2017 and 2022, koro gima mone timruok mano sani e pod onge. Koro kapo ni chuny gombo ni nyabura matin manyo Azimio bedogo jakarandacha ni samoro nyo olo kume korgi, to gidwa dwaro jakom mos to giwuok godo. But katiba to abro wacho ni wadwa ni kumigni apargi waseneno ng'ikruok mare. And abro pimoni achiel kuom ng'ikruok mantie katiba ni en chandruok mar waziri te ni oko mar okore kendo ng'at sirkal makar mondo mi penj maswali to en makoro nikech ka gisekawo maswali to en mobiro report back. Donge committee no bende nitie gi jokanyo moko mag kweth mobalo. Mano nitie, but gima wacho en ni omiyo tudruok no bedo gi ng'ikruok mar arieya. Nikech ojuka dwaro ni wati gi examples mathurka. Adwa ni par 2013 ka wan gi Saitoti waziri mar internal security to ne wan gorwa Ojode. Sama nitie swali e bunge kata sama kaito Saitoti Nyasaye omochunje no wuoyo motegno kabisa e bunge kinyalo paro. Ojode ne wan gode bunge kacha kaka jalupo waziri mani wuoyo motegno kabisa kane nitie chandruok mara mora kata ng'ikruok mara mora mar arita kwe. Koro meji kama ka wadwa loso to bet jochir to los dichiel. To koponi wadwaro mondo kaka wa contain ogai mar Azimio migosi Raila Amolo Odinga okejo konea, to aparo ni kata en kaka wang'eye ong'ama rieko ng'ama ko bro deal gi wachno ma oko uso jo Kenya. Erokamano. Ka winju ojuka kod Kidi chal ka gima uyieruge paro ne katiba to nyaka koro timne lokruok kuonde moko mowinjore. An kaka antabro wacho ni katiba to chopo sama koro onengo chak buge matin mondo obed ni en katiba manyalo konyowa, manyalo ritowa, manyalo miyo waduto wabedo gi mor kaka bedo jo Kenya. Erokamano. Bedo jo Kenya en ji bedo gi chuny ni kata yiero no pogwa kamano to waduto pod wan gi piny monyalo luongo ni Kenya. Wiyudo ndhath sirkal no. Ma momiyo biro gi paro mar loso office mar official opposition mabedo funded gi taxpayers mondo ja Kenya bed gi ndhadho mar sirkal matiyo, bed gi ndhadho maluongo ni ja Kenya. Tiend ji ariyo gi nyaka bed piny. Support BBI, apingo BBI. BBI nigi fundne mabeyo, ibe nigi pachi moko. To watimo nang'o? Ai office ma government bedo funded, ma government fund, imbe bedo go office ma government fund. To wabedo piny e table. Mani ma Kidi Mwaga kudwar. To Kidi Mwaga no represent dhano maduong'. Madwa Raila bedo oko. Puoth gi obedo oko ma giwuoyo kuome. Kidi Mwaga gima japiny dwa winjo sani 2022 nyaka 2027 and service delivery. Ok en siasa. Migo gi oko. To dwaro Kenya
miluongori kendi mor kaka luongruok ja Kenya. To mana ka jogi obedo piny, Raila Odinga okego nea ong'ama duong' mok nyal wuoyo kode koa e yamo. Nyaka obed go ofis. To Ruto bendi go ofis. To giromo e table. To ofis Ruto opafomango ne japiny. To ofis Raila Amolo Odinga opafomango ne japiny. To wakete kamano nyaka ne generation mabiro. To ka outcome oyie ni wadwaro parliamentary system kata wadwaro presidential system to mano biro mana wuok ka jogi obedo piny from the offices. Apogore paro gimo juka wacho no nikech samora mora mirango wach katiba kik los katiba ka in gi ng'ato in mind. Achiel kum chandruok ma wan godo e katiba ni en ni oloso katiba ni kane warango ker mane osetiyo mowuok e ofis ndalogo mi jaduong' Arap Moi. Koro ko juka wacho ni ji nyalo bana wuoyo wach katiba komi Raila ofis en gima kenda bro wacho gi dho ngere ni he is being simplistic. Koro we aduoki. En ni kopo ni odwa loso wach mar katiba to nyadichiel wawuondre ni ker owuoyo wach katiba ni kaka ja Kenya wamiya molo thuolo owuoyo wach katiba ni kaka ja Kenya machielo bende owuoyo wach katiba ni kaka ja Kenya to wayaw that space to ji owuo mondo warange ni yawa kopo ni wadwa loso wadwa kipiwa parliamentary to kodwa maintain the pure presidential system to the leader of minority owach weche mag upinzani e bunge. Erokamano. Mopogore kod mano chal kaka manitiere dwaro mar chik gi siasa bende e gini. Ka winjo uji ariyogi to mak mana achiel kuom gik mane awinjo ka Kimani Chunga bende talo ni official leader of opposition bro bedo gi duol bende e timo yiero mag committees moko mag bunge obro bedo kod thuolo mar wuoyo gi jo Kenya bende bunge kachiel kod bedo ni kantie bura mora momake criminal case mora momake to bedo gi gimiluongo ni immunity moro. Enano VJ nitiere winyo moro mako ywak to koywak kuma jaduong' nitie jaduong' muti kadiro machon cha tichiko mana iti iluongo ni tel tachichni en Kidi Mwaga. Ineno ng'at oting'o rungu to ji milion 6 luwe eto ng'ani ere kaka odwa operate from bungu ng'at machalo kamano ojuka mia time Kidi Mwaga ineno mondo iparo na kanya ni sawa ochigni rumo ineno mondo Kenya obed Kenya maber mwakony tabu mwangogi ni ng'amo win kawe techa kata ng'amo lose to tieke techa nyaka walos office ne ng'at obed namba 2. Okay. Yes. Erokamano. Wach mari mogik kapok amiyo Kidi thuolo. Wach na mogik en oganda Luo. Oganda Luo piny osegik makonya kwago ohala gi sirkal. Kuneno ka waziri kendo man gi lony modhuro Eliud Owaro obiro mondo pogwa chiemo, pogwa mwandu matin. Wakaw gino. Sani okonyago siasa sani nyaka higa 2027 bro hinyowa. Erokamano. Yes. Kwane gi hawa maber mar Jamhuri de Kiny. Ano ka ikirwako gimoro machalo gine mar jo Kenya. Yes. Mondo akwayogi maber kabisa ne Jamhuri de. Erokamano. Yes. Kidi. VJ wach madona wach ni Kora Mugejwa ni nitiere jomatindo kweth jomatindo mang'eny asasa jomatindo modak Nairobi ka ma sam owuok ni sani gin gidwa donjo e sirkal en gima wakwayo negi hawi maber to gimoro achiel mabiro wacho negi ni sirkal ok donje gi Facebook kata e ute mag fwambo. E sirkal kidonje nyaka los tudruok malong'o miyudo kaka donje e sirkal miyudo appointment kore kiwacho ni ne sirkal to ka ine sirkal to podi wuotho gi tiendi e barabara mano onge sirkal midonje. Mar ariyo abro kisungu ntie moro mawacho ni power concedes to nothing except a fight. Koro gin kaka dwaro mondo gidonje e sirkal abro wacho negi ni manyalo dia kamano to matin madich magibro yudo. An jok manotiyo e upande machielo mane samoro ok donjo e sirkal obro dhi mbele gi timo tich monego watim mondo hakikisha ni sirkal mantie tiyo ne jo Kenya mobidhore moluwo chik
maber mondo walos Kenya achiel ma jo Kenya duto binyalo bedo gi mor mar bedo. Erokamano ahinya. Ojuka biro mi thuolo chieng' machielo Kenya no kasa iparo ni sa orumo. Erokamano ahinya owete kuom bedo wendowa kawuono godhiambo nyaka rom gajwang' mano kidi mag kanyakla kinda Ojuka duto mane jo bedo wenda kawuono chenro mar atin nyaka rom gajwang'. Kaka ja Kenya odiochieng' makiny wan kod nyasi ma Jamhuri Day en kwayonwa maber ahinya ka wana winj ni jatend piny gi kweth mopogore gin gi ote mane ne oganda jo Kenya. To modong' moloyo en mbaka mabende biro medo goyo e thuolo mopogore ni to bende jo Kenya dwaro ofis mowal mar leader of opposition. Kosiparo nade oriti makawuono ubedo kod midhe maber. Nyinga en Victor Tino Juma, low producer mara Ken Muga kaachiel kod jawa manyo tiere e weche mag gallery mambino miyo cheno ni chopo kare kama agone giero kamano kamotingo Lindsay gilange gi jogo picha nyaso bed kodu. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robayo was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude that we would like to see even for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Twende majuu na View Travel.